Achiel kachiel yudo kacha Ramogi TV imiyowa paro ka bende nigi jaohala machielo inyalo oronwa ote kaeto bang'e wabiro mondo mi wamenye ohala ma otimo. Gini gin magwa duto kaka onagi kendo kaka oganda. Kawuono nyakwar Ramogi Jwang' jaohala mar juma wamenyo sigand Lindsay Olela. Lindsay Olela ma bende timo ohala no mano mag uso gige udi kata mwandu ma itiyo godo e ode kaka sande, mano moting'o okombe, ojiko, iwacho ni nyaka oluth kuon, nyaka mwandu mamoko moting'o nyaka mag olo pi, water dispenser. Magi mwandu nyakwar Ramogi Jwang' mano chako uso mana ka entiere yor mbui. Tinende entiere kod duka mare e alwora ma Umoja, kendo kawuono wayudo thuolo mar twak kode. Ma en japuonj motiegore kendo nigi lony mare kaka japuonj. To ok oyiero tijno mano mar bedo japuonj. Kawuono en ja ohala. Kendo siso mare mosebedo kotimo, omiyo sani en gi ting' kata paro mano mar chwalo puonj makamae ne ng'ata madwaro chako ohala kendo mondo mi otae yo makare e yor mbui kata kar yawo duka. Ohala ni osebedo kodhi kode yo machal nade. Lindsay Olela e ja ohala mar juma. Erokamano Cleophas, an iluonga ni Lindsay Anyango Olela, anyar Karachuonyo Kanyipir, Homa Bay County. Gisani an Nairobi kae, kamiluongo ni Umoja Inako, Boot School ma Unity, atimo ohala mar uso gige ot, sendi, duve, bed sheets, gik ot ma watiyogo e ot pile go. Kikombe, sande, glasses, bakunde, sufriechni, kamano. Mane biashara matimo kae. Biashara ninachako timo higa mar 2020 nyaka sani pod ene madhi kode mbele kamano. Koro ohala ni kana nachake e mbui. Nachake wang' mbui kanyo Facebook. Kana chake na usa natiyo gi simu. Ibedo gi account mari man gi nyingi. Kaka koro an kidhi kanyo ibo yuda ni an Lindsay Olela mane nyinga. Okiketa account nitiere account moko ma ok gin maril. Koro ibedo gi account ma ka ng'ato yawo to onyalo ng'eyo adieri ni ma in. Koro ibedo ga account no, kisebedo ga account no obedo active. Gik miuso go iketo kanyo. Ma awach ni kiketo sani at least nyaka ng'ato ang'ne. Koro kamane kaka nachako, naonge duka. Kana time ot. Koro wabedo gi challenge mar ng'ato dwa ng'eyo be in gi duka. One dwa nobi e duka one kami use gigono. Koro mane okelo challenge irwa mowacho ni koro ber kwa bedo gi duka moro matin ma customers mok nyal nyiepe wang' mbui nyalo biro to neno. Koro kidwa yawo duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Kumidhi manyeno alwora man kanyo no bende dhano nitie kanyo nikech gigi ok idhi uso gi ne gimo pogore gi dhano, idhi uso gi ne dhano. Koro nyaka ikwong consider ni alwora ma kanyo no be ji odake. Iwinjo? Kiseng'iyo mano then koro nikech koro kokichako ok ikaw duka mabeche ni malo. Ichaka gi mapiny nikech pod ok ing'eyo kaka biashara dhi chako. Biashara nitiere gi koma ber gi koma rach. Koro kichako ok ichaka ni an adwa yawo duka mar 20,000. Ichako gi duka mabeche ni piny kidhi kamano. Then mar ariyo nyaka comply gi sirkal. Nitiere barua mar tich ma nyaka ibed godo ma kisekawo timuono kanyo. Koro kata seche ma giwuotho ka giloro recha yudo ka in safe ok ibiloro duka ni ionge gi license, ionge gi barua. Mano ni kanyo. Machielo gima nyaka consider en ni to stock midwa keto. Idwa keto stock marom nade kaluwore gi pesa ma in godo. Then koro kar stock kanyo en gima very sensitive. Nyaka consider gik ma move mapiyo mago iketo mang'eny. Gima nyalo advice nyikwa Ramogi Jwang' ma gombo timo biashara kata ok mar sende kende, biashara te sani odok online. Kiki we online kata yaw mana duka
kikiwe nikech online ingeni savo ji mang'eny mantie pinje mopogore opogore. To kifocus e duka kende kaka koro wan umoja ka. Kwa wacho ni wan wado mana timo mar duka kende. Ingeni wadhi mana savo jo umoja kende. To sama wane wang mbui kacha chande wasavo nyaka jok maonge Kenya. Lakini waoro negi mzigo irwedegi mantiere around matima ng'owa machopi. Koro anyalo encourage ni ka ng'ama dwa timo ohala kata ok mana mar sendeni kata bed mana mar lewni, tim both mondo at least ike badi malach ichop kuonde mang'eny. Ala nyaka ibed ng'ama smart. Ang'eyo ni tebo mat man koni awach ni naware siling 100 tause 150. Ingeni 50 me wiye no yoanda. Koro macha nyaka make sure na keto kando mondo adoga ware kiny ka customer duogo to yude. Adoke kikombe ayuse ayudo 150 e wiye. Amede wi 50 chamano 200. Ka ng'aloro tich ang'iyo niya ncha wero kama auso kama mae pesa modonjo mawacho ni koro me wiye ma en profit. Ki operate ni dwa timo gimoro profit ne mitiyogo. Profit ne minyalo accumulate mi med go stock. Profit ne michulo go kata jotich ma in godo. Profit ne ma imbe nyalo konyi yore ni moko achiel nikech gigi watimo mondo wayud kaka wakonyore. Koro adwa jiwo ng'ama nitie oko kanyo. Inyalo bedo nyako kata wuoyi kata miyo ma isomo yes ni gike class 12 igike college to pok yudo tich kaluwore gi gima ni somono. Adwa nyisi ni kiki give up. Nitie giminya timo chung malo. Ang'e ni ngi simu. Kaw simbi no. Kopo ni mae midwa timo matimo ni manya abro guide through nikech sani ben wadwa ni at least we empower the society is siem ne ng'ato yo nikech sani gik mo uso gi wanyami gi bei maber ma imbe doko kachacha iuso yude kaka inya yudo nya pesa ni moro. Ana wuon natimo education an japuonj lakini mano pok ayudo tich nyaka sama wawuoye ni to mano komia abede dhot na chungo malacho ni bedo na gike college ma graduate ok dang mi abede dhot ni nyaka yud mana gima na somono koka nyalo timo ang'owa koka nyalo yudo timo tijino ni mane manyaka tim makok mano to onge. Hapana, certificates ok chul bills. Chung malo, do something. Namba na mar simu ne joma dwaro reach out kidwa nyiepo kata maybe kidwaro guidance e biashara machal gi matimo ni nikech wanyalo supply nyaka gi gik moko gi bei maber miusi en 07 00 aboro achiel ang'wen 717 0700 814 717. Mano kigoyo mane line mar tich iboyudowa penjo mora ma ingo wabokonyi. Karibu sana Nyakwara Mogachwang. Ohala gi mwandu, ohala kelo mwandu to bana kitie bidii. Nyakwara Mogachwang kaka wachoga pile ka pile ohala kohala nigi gimoro mwapuonjre kata mwasomo e iye kanyo. Emiyo kawuono en mor mara ka wachopo e giko mar chenro en geno mara ni bende somo gimoro kanyo madhi konyi mondo mi chak ohala moro machielo. Riekni ma wachoko kawuono kik wawe mondo lal. Waket gi e tim kendo mondo mi walos mwandu e ohala ma watimo. Mane makelo e giko mar chenro. Kendo en mor mara ni bedo koda no achak chenro ni masani koro wachopo e giko mare. Tudiko da kendo juma manyien ka wamenyo ni ohala mamoko. Wamiriekni ka ginyalo chakogi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.